Machigni wadonjo weche mag ohala. Jatend migawo mar limbe Penina Malonza kaachiel kod bad migawo mochung'ne rito le mag bunge KWS osidayanga chike mabiro tayo jogo marito kit opuge modak e nam mataro midendo ni sea turtles. Maen bang' yangore ni lego modak e nam to nyuol e dho wedhi osebedo ka kadhe midhieche mopogore opogore, gino makelo luoro ni kwan gi kidek dok chien e pacho ka. Joja oko nigi lerno kowuok Mombasa. Jatend migawo mar limbe Penina Malonza ne otelo ne chenro mar keto ler e dho wath ma Jomo Kenyatta Public Beach Mombasa. E chenro no mane oyuore gi riwruoge mopogore mochung'ne rito alwora, taka mag plastik, chupni, nede moti e kind taka mamoko ne ochoki. Najua vizuri fuo za bahari zetu za Kenya zimekuwa moja wa zile fuo ambazo ni safi kabisa na zimehesabika katika ulimwengu ya kwamba ni safi. Hivyo basi tusilete ile gesi yetu kuteremka kidogo tukawa hati tuko namba 3 ama namba 4, na ndio ninazilisha usafi katika ufuoni wa bahari. Man en achiel kuom chenro mageto reso opuge mag nam midendo ni sea turtles mikoni thothgi osebedo ka wito ngimagi kaluwore gi wach taka kod nede miwito aoyaye e dho wedhi to kod ei nam. Today we are launching a turtle conservation protocol. WWF Kenya has been working on turtle conservation for nearly 26 years now. And we have a lot of experience on the ground on the processes and the procedures to do the turtle conservation work. And over the years, we have trained many other organizations to do so. So we came together with KWS to write it up, to develop a protocol that can be used all over Kenya by anyone who is conserving turtles, any group that is conserving turtles. Sijui leo tukibandirishwa kama hao kasa watatia ile bidii tunayoitia kwa kumwaga takataka na kumwaga hasa plastiki katika ufuo wetu ili tuadhirishe. Na hivyo basi kusema ni juhudi ya kila mmoja wetu, traders wetu wenye hotelia tunawahita. Jatend migawo no ne bang'e to osidayanga lipot mabiro bedo katayo chenro mag rito kit opugego mabende gin moko kuom gigo mosebedo kalombo welo to chutho e kinde magitoyo nyithindo. Ma en ni mar ginyuolo tong' e dho wedhi eka bang'e to gidonjo e nam bang' ka gisetoyo. So we are encroaching on the space that the turtles use to come and nest. And if they are not able to nest, it becomes, so we are reducing the population just like that. Because turtles have been observed to have a habit. The beach that a turtle comes to nest, hatches from, is the beach that it will come to 20 or 30 years later to nest. So when it comes back to the same area, and the same area no longer has a beach because it's all taken up by activities and people and buildings, then we are losing the turtle population gradually, and it's already threatened. It's already, the turtle population is already on the decline.